kae mano mar Elisha Bok ong'isa kae ni kon mheshimiwa Caroli ni Kalonzo Musyoka muweno ne obitray jakoma e sama jakoma ne ochiek ne telo. Be oparo ni ng'ato kaka Kalonzo noringo gi certificate mar ODM last minute to penje ni nang'o motimore momiyo oweyo broad base to gin e joma ne okuongo kuno. Wan waonge wasiwasi wane serikal kuma ne owewa gi jakoma. Very good. Wacho gik mamit kabisa. Number one, onkawe broad based. Amtimo mana tija kaka MP. Kenda timo sani awuoyo kaka ng'ama niga bit of experience e siasa. Onkawe broad based. Kech wan thurwa en ni kiwacho gimoro ma ji paro ni ok owinjore iwachi tiseringo. An okawe broad based poka wuoke. Don kanyo ma wantiere. An awacho gima idwa tim after 2027. Correct. Number two, owacho ni Kalonzo no betray wa. Raila is on record. Ko wacho ni Kalonzo no ko betray. En mano betray Kalonzo. Nekech asepimo ni no apani no kochiko ite. No awuok gi Kalonzo e kanu. 2002. Nidwa ket Kalonzo running mate mar Musalia Mudavadi. No winjore wadwa launch Musalia Mudavadi Kakamega. To last minute Musalia no abandonwa. Makoro kwa dhi kucho awuori emane warwako ne kinyasa mar sikul. Maybe eno kienda logo. Kalonzo waduogo wabedogo koni. Mwabedo 2002 mwayao LDP nyaka 2007 watimo kodgi referendum 2005 wadhi kodgi LDP 2007. Koro 2007 Kalonzo embe nodwa timo ang'owa bedo ang'owa presidential candidate. Iwinjo. Mane gima embe nodwaro. Wan be nwadwaro. Kata jakom chieng' mane wadhi timo mane wasign gi memorandum gi Nyachae. Nyachae be ne wacho ni jakom no use no ringo we. Dong ne kamano. E siasa ka ng'ato dhi manyo mare mano ko usi. Noko this idea ni Kalonzo no uso ma propaganda mokel mondo justify something. Nitiere sama kata wan kaka oganda nitie joma wasebedogo mwalokore. To sani to watimo ang'o ne jogewa? Watimo ang'o ne wakambago? Kech gigonwa kura didek. Didek ka. Iwacho ni ne giuso wa dichiel. Didek kata ne ginang'o? Manyocha gigochonwa didek cha. Baluya mose gochonwa dibichgi. Gitang'o makoro gikoso makoro wago kona wadhi. Omiyo ng'ama nyisi ni Kalonzo ni no ma jakomo tiko kiang'o? No manyo mare, Raila bene manyo mare. To kata mana president makoro wadilgo Maruto ni. Dong wadonjo 2007 kodgi. By 2009 no sewewa no deal gi Kibaki. Mano to ogiwuoye nang'o? Mano to giwuoye nang'o? These are facts. Koro ing'eni idwa keto gi gik moko propaganda ma ng'ama ok ong'eye manyalo believe. To ng'ama ong'eyo Caleb Atemi nyocha ndike gazette Raila's sentiments about Kalonzo. Nyocha ndiko less than 3 weeks ago. Gidhi gisom mondo ging'e. And there's a tape kama Raila wache ni Kalonzo never betrayed me, I betrayed Kalonzo. Nitie kodwaro to ang'o or number orni. Asoma ne ote machielo mano mar Frederick Onyango Obonyo ng'isa ka ino yaure Joyce apenjo kama Omondi wuoyo kaka jachama mane mokwongo awinjo koko wuo kaka ja ODM